Bang' limbe manyo jatend piny Kenya William Ruto otimo Kisumu nyoro, jopiny ma Kisumu kod alworane omedo golo pachgi ewi weche manyo owacho kod chenro manyo osidho mag dongruok. Kadwaro wuoyo about limbe mar ker molimowa kochakre odiochieng' manyoro, aneno konyalo nyuogo olemo ka en gik madieri. Kik obi abiya nowacho gi to ok gitimre. Kaka fish project mantie ei Kabonyo Kanyagwal manyo oyawo nyoro, ober nikech onyalo konyo jodak kata gi vijende ma jogweng' man ei Kabonyo kanyo. Gik modwa yawo kaka kawuono obiro biro yawo port ma Kisumu, mande odhi yawo port ma Kisumu, aeto odhi Homa Bay bende ochako yawo paya ma Homa Bay go. Ober nikech sama koro dhi miyo means of transport mar wuok Kisumu kadhi Kendu Bay dhi bedo cheap. Limbe mar Ruto mano launch gi Nyanza ka ok ane ka dhi nyago olemo kata ka nyalo nyago olemo moro amora nikech wan gima dwaher nokwong chakogo en ngima mar ja boda boda, ngima mar mama mboga mano ogogo siasa kodonje telo. Launching mag gik moko kata an anya launch meli modwa launch no mano werego. Wadwaro ni oinua mama mboga mondo oyud kaka nyalo konyore nikech sani ushuru ng'eny to en odwa launch gik moko. Wach ushuru ni ema onego duok piny, wach fuel onego duok piny. Ing'e ni fuel hinyo jo boda boda sana. Ato kiang Kivimi an arwako Ruto Kisumu. Oyawnwa tijego to mi joluo tije. Kik oyaw tich Kisumu kae to ogolo ng'ato Bomet nomiyo tich ma Kisumu. Modongo to ber abera. Alafu wapunguze manze, maisha iko chini, maisha iko chini sana, iko juu. Projects mobiro yawogo kaka waneno dhi nyago olemo maber kabisa. Koyawo kaka obiro yawo fish pond, fish farm no bo miyo yudhewa yudo tich, nyithindo yudo tich maber. Gik ma koro idwa timogi be biro nyagonwa olemo? Be biro nyagonwa olemo kata achiel? Wadwa ni gigo onyagnwa olemo maber, jatelo, kata wanyalo duokni pa nikech inyago olemo mangima. To ka koro wawinjo kech, kech kayowa, nyithindo kech kayo, nyithindo iriembo e sikul, koro watim nang'o? Nyo wacho ni with immediate effect wadwa neno ni jolang'o gi joluo owe gore, ginyiso kido marach, giwe dhaw. To gi kamano bende wakwayo nyaka jotelo, governors, king'e ni isebedo e tok ng'ano idwa tiyo kode, ibed ng'ama tiyo, kik ibed abeda ni ibawori e tok president ok iti. In bende piny ka pesa ma sirikal miyi matin ni, tigo gik ma jopiny neno.